nyalo wacho ni en gima dho ngere nyalo wacho ni the political environment is fluid. Tiende ni lwasi mar siasa ok omakore motegno, okier kata poth kama onyalo lware, ok inyal wacho gi chia motegno na ng'eyo ni siasa ma kawuono wacho kama to kiny odhi bedo kama. Aparo ni mane manyalo wacho Trevor e wach mar lwasi mar siasa kawuono. Ok en gima diwak mak gi lweti, en kama poth ma ok inyal ng'eyo kata ni to opposition koro en ng'a, to ng'ano ma play the opposition role, to government en ng'a, to sirikal kucho begore kende, jalup yware gi ker yware gi jalupne, to kapod wawe mano group moro bowuok ka ni Gen Z and the millennials gin be gikwer ni koro gin ok gichal kweregi gi wuonegi mawan, gin gibrogore ma giyud haki margi kendgi. Kawaling accusations mag corruptions mag kiadani kiang'o, opposition is in bed, jomoko bende pinge iye kanyo. Wan kama inyalo waso ni lwasi mar siasa kier kendo poth ma ok wanyal wacho gi chia motegno ni kae ma wantie kaka Kenya to kiny wabed kama. To jatelo kier ne kata poth mare ni nyalo loko lwasi kata nyalo kelo telo manyien higa mar 2027 koso magi to mana tungni